Kod lipot manwa kelo ni mokwongo e wi loro mag skunde wantiere kod mathoth e wi lipodno migawo mar somo lando ni loro mar skunde yor kojolo chakore yango odiochieng' makiny. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha yango ni skunde ichako lor kiny tarik 2 dwe mar 8 ne chiwo thuolo ne chenro mayiero ma tarik 9 dweni. Magoha yango ni jopuonjre biro yepo tarik 11 mar dweni mano bang' yiero. Skunde koro nigi thuolo mar loro madundo kochakore odiochieng' makiny.